erokamano kuom bedo kodwa odhiambo ni. Kendo erokamano kuom ketago osiepna manera ma jaredni. Nyasaye ema walam ni kawachopo 2027 kar Pasaka ka. Ka Nyasaye omiyowa ngima kwaduogo e mesani ni. Tidhi yudo kama nywanda ni osebarore oonge. Bang' Pasaka modhien. Bang' mar 2027. Okay. Away 2027. En ot moger ma foundation ne en kuoyo. Oula dhi luoko kapok wadhi tieko Pasaka mar 2027. Kendo ka Nyasaye oyie wachopo tibiduogwa ka gi Nyamori ni gi Jared. Ogik. Piny Luo bende koro thoraila ni nyaka yawnwa paro wangwa nyaka nen maber. Emomiyo koro kata Nyamori nyalo wuotha gi wheelbarrow ne cha ei Luo. Gitem go hawi 2027. Wadwaro ni demokrasi oyawre maber. Koro nego bed ni ing'iyo ni to Nyamori ni kata en koro motelo miya kik ng'i chamane. Okay. Lakini anta neno ni 2027 an gadier ni wadhi duogo ka wuoye sirkal manyien. Ang'eyo weche mang'eny asebedo sirkal aming'a moloyo Nyamori ni. To anyalo nyisi ni gik moko timore mang'eny e sirkal mamiyo both jo sirkal maiye mane chuny sirkal kama Nyamori ochope ong'eyo ni odni oger gi kuoyo. Kuoyo ni oula dhi tero. Nyamori. Gima anyalo wacho Trevor